timo kamano. Wan kod tap send, wan kod MoneyGram, wan kanyo kod Western Union kod yore mamoko minyalo kogodo pesa. Pani en cost free and reliable kendo yo mayot ahinya ma Cooperative Bank sani koro kero ni mar oro pesa. Ka en diaspora idak oko mar Kenya, itiyo oko mar Kenya to idwa kopo ne jodala, nyalo bedo school fees, nyalo bedo kata mana rabe moro, nyalo bedo yor konyruok moro amora. Ma en sa minyalo timo kamano e yo mayot mokalo mana kod bengi mar Cooperative kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunjero. Wadhi duka matin nyako Ramogi, ka in gi penjo abro yawo line masimo ka SMS 22954 oti duto ichako ni Ramogi. To biro chopona kama ber ahinya okinyi masane. Radio Ramogi Karchun Jaluo Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Primanyo tiche piny mar Dubai, Bahrain, kata Qatar. Lek mari maido tich gigo ne ochopo kare. Ei Talent Bridge Careers, watudu kod jondik jie tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod kit e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Iwatol ka tudri kod WhatsApp namba mar 011-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mondo na chuo gimana mower kod Christine Otingi kaka sketch mari *812*784#. Mondo na chuo gimana mower kod Christine Otingi kaka sketch mari *812*784#. Mana kamano nyako Ramogi Jwang'a no kanyo ka simbe osechako liele studio ka. Namba eno na berio ariyo nono chiko chika berio nono bira deka deko chiko nono deka wiki kwil ni Mabati en mana Kidani Mabati kende. Ma endi gin mabati molos engadho mamalo mabro konyi ndiso odi nyako Ramogi Jwang'. Kimanyo Mabati en mana Kidani Mabati. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Inyalo nyiewo kawuono enengo mode ufuku mari kendo gin mabati motegno adua. Iwane gitole namba mar nono abirio nono chiko achiel aboro 300 kawuono 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ramogi namba eno na berio ariyo nono chiko chika berio. Ka in gi penjo mora aseya online masimu pode neno kala nitie kod ng'ikruok ka inyalo oro na oteka maka joma yawre mosna wendo main go studio kanyo. Amora nyagi program ma asebedo ka winjo mar Widows Empowerment Program. Tiko na kajo ni to kriteria mane magitiyogo mar walo girube ma gidwa support indiko negi koso
gimanyo kendgi kositimo nang'o. Nyinga en George kawuok e gwenge mag Rarieda, erokamano ahinya. Maramogi oyawre, Maramogi oyawre. Chal ka gima nitie ng'ikruok gi line mar simu ka. Inyalo orona voice note mari mar WhatsApp, namba en 0722 to biro donjona ka e yo maber mokalo. VOJ wach weche mon liete seche moko ji oendere, seche moko NGOs kod joma chiwo kony capitalize on non-issues. Mon liete moko become careless, gidonjo e kongo, gibedo influenced to sell their family land. To kitemo intervene kaka yuore, koso family members to oketho nyingi ni dwaro mae. George Otieno Musanda Mumias, same with orphans, ka pachgi ose decide ni gidwa uso kata squander benefits left behind, ginyalo yao kodi lweny ki advise gi against that vice. Pinyna wendo ni to magi dil godo e yo machalo nade. Erokamano ahinya. Maka jumo oyawre. Adiri makende eni program mar Widows Empowerment program no wan gweng'wa ka no setime gimoro e gwenge mag Awendo ka nitie chiliel moro mane ogedne korwa koni. Gini berndi jo nyaka support, jo mapingo gini bende gimiwa magitimo, jo nyaka embrace gi maber. Erokamano ahinya. Maka jumo oyawre. Amora ahinya gi wendo kaka ofuono weche te. Penynago ni to dibedi ene program ma bende Osako Junior gini bende timo chako so ma opogore. Okay? Mano otimari ka endi Jeremy Okinyi ka wuok Nairobi ka. Ti wacho ni to informal settlement machalo Kibra ka bende wan kod mond liete. Gima joma moko man gidwaro ikonyo gi nade. To mar ariyo, to joma mantie kod ng'ol PWDs bende gikonyo program margi. Mar adek gipenjo kanyo ni donge sirikal bende nigi kiti moro makonyo jodongo, inua jamii kanyakla kod mon liete kachiel kod jo mantie kod ng'ol. Daklos chik moro mondo ng'ato mangi dwaro mar konyo giket pesa gi e agulu no. Penyna wendo kamano. Erokamano. Peter Ago mone duoke penjo go mokwongo kapok wakao mamoko madonjo. Erokamano ahinya VOJ. Yeah. George mawuok Rarieda wacho ni criteria, penjo ni criteria. Yes. Mar walo grube mag mond liete. Yes. Gima nyalo wacho kane wachako higa mar 2023. Yes. Ne wachako kane wamanyo group matin. But sani okanya wacho ni wamanyo group. Grube gi sani bira. Okendgi. Gibira kendgi. Okay. Ya kaka George ma wacho ni wuok Rarieda ni. Ko neno ni en gi group moro kocha mar mond liete to mond liete go chandre dwaro ora. Wantiere gi social media, wantiere gi Facebook page wa mar Widows Empowerment program. Okay. Namba bro weyo kaindi. Wantiere be gi TikTok. Tejo mose oronwa gigo through those social media handles. Yeah. Moa dhi mwaro mogi grube go eko. Yes. Penjo mar ariyo en mar mond liete ma uso mwandu. Ma yoche gi wacho ni kage donja tineno ni rach. Gene kata mumba gene chiliel Maria ke maloso ode. Mofuo mno ka donje aola manono kendo maketho gik moko. Onego bedni main ne mond liete duto. Onego bedni gima jaduong' ne Nyasaye okawo to weigo. Onego bedni kaber tiboresha, timedo, okikethi, okitieki. Nikech intiere gi nyithindo, intiere gi nyithindo ma samoro koro wuon gi onge, ine ma koro gineni. Onego bedni gimoro amora mantiere mond lietego onego bedni rito maber kabisa. Nikech onge kama kony moro manya wuoke. Nikech acho pile mond liete nigi ji ariyo. Mond liete nigi Nyasaye to gi sirikal. Mano momiyo iyudo ka sama nitie wach moro amora koro ka sirikal mond liete bro ringo ka chief, bro dhi ka polis. Kanyo monene konyruok. Mond liete bro bedo ka ino kogo chonge sate
chonga gi lo ogo chonge mondo Nyasaye otim nade okonye. Koro onego bed ni gik mantiere matin ma jaduong' nowego onego riti. Okay. Ago erokamano ne jatelo mowacho wach Awendo. Awendo nwasegere ot kendo wamor kabisa ka onyalo timo nene wach no ero. Ng'ato penjo kan to is this the same program ma Osako Junior nitiere? Yes, it's the same program ma Osako Junior nitiere. The same program. Penjo moro ng'ato wacho to Kibra Nairobi ka bende nitiere mond liete. Gima nyalo kwayo wacho sane wasewuok oko mar Nyanza. Tineno kuwuotho kamoro amora. Wabro biro kamoro amora. Kaka mana Nyanza kocha ne wasetemo ma wuothe wards te. Onge ward kata chiel mapok wadhiye Luo Nyanza. To kaka nwasewuothe wards te wabro temo wanyon counties te sani. Already injo ka ingisi ni last weekend nche wantie Machakos. We'll be here in Nairobi. And kwa yodo groups even from Nairobi wabro biro. Kech Raymond Omolo en jatelo mar jite mar Uganda duto. Odwani kendo ober ngima mag mond liete. Odwani osir somo mag nyithikie kod ngima mag Uganda duto mag jo Kenya. Yes. Ng'ato penjo ka wach PWDs. Yawinjo ka wacho seche ma wuoyo mokwongo cha. Wacho ni seche moko wadhi to kwarado gi mond liete ge. To wayudo ka samoro Chilielo biro gi nathine mokuodhi. Situations ainago wasetero wheelchairs. Situations ainago wase kwayo gi mondo wang'e kaka ginyalo register nyithindogo ei Inua Jamii gi gine mar nyithindo. Mar jomong'ol. Situations ainago PS Raymond Omolo osetemo matek kabisa mokonyo nyithindo mosechulnegi school fees ma ong'ol masome special schools. Osetemo moko moro nitie mano oniga ni adala to nwakawe motere wamanyo ni school mar special schools gi motere mano nochulne pesa higa achiel full gi PS Raymond Omolo. Koro mago be watimo. Koro ka Inua Jamii gima nyalo wacho last time mane otim registration mar Inua Jamii Widows Empowerment Program through PS Raymond Omolo ne otemo matek motimo registration ne ji en Nyanza. Ne wawuotho Kisumu, wawuotho kamoro amora, ne wawuotho nyaka Migori. Ne wawuotho gi tim nikech iyudo ka samoro ywak mane nitie mang'eny kuom mond liete. Ne ginyisowaga ni samoro ituotogi. Iyudo ka jomoko matimo registration ka nene to nikech samoro onge ng'ama diang' chwal kata wach ni kochopo to en kodhiga ndikore pile pile to ok ndike. Itemo odhi adhiya gine mapile no to kochopo dak mo nyinge okuogi. Kane ywak no nowuok no kabisa to ne watemo ma PS Raymond Omolo kano tudrege office mar social development ne otemo matek mo register kendo wan wawuotho personally kaka timwa mar PS Raymond Omolo mar Widows Empowerment Program mo watimo registration ne mine mang'eny kod jodongo mang'eny kabisa nyaka nyithindo ma ong'ol gi jomong'ol duto e Luo Nyanza. Yes. Erokamano nya. Wach mangima mokalo nyakora Mgajwang'o. Kadwa we wach ni kenda gi wendo ka in be adwa ni iywatol ka ngi penjo moro amora kama intiere wach kodwa ka in gi penjo moro amora. Ndi Captain Austin Oyamo Wodogam. Amor gi tich ma Dr. Raymond Omolo tiyo Super PS marwa. Kendo en gi chuny mar konyo. Okonyo mond liete ahinya wawinjo kone gi kone indi. To abe apenjo ni to ei Kisumu West wakaendi wane gi mond liete ma bende gin ne giseloko nying giluongore ni mond ruodhi. En riwruok malach ahinya to winjo ka jalony kata jago matiyo ofis Raymond Omolo wacho ni ka mond liete donjo e riwruok kayot mondo mi gikony. E Kisumu West wakaendi wan gi pek achiel ariyo ma mond liete kale. To gin e riwruok maduong' kabisa. Ere yo ma ginyalo chopo e Kisumu West kaendi mondo bende gikonye mond ruodhiwa manie Kisumu West. To moloyo apuoyo tich mar Dr. Raymond Omolo. Osetiyo mang'eny kendo
Nyasaye biro medo gwedhe, omed mana dhi mbele kendo ojiwre obed motegno. Erokamano maka Juma ma Austin Oyamo pok Obambo. Erokamano Kisumu West Obambo, Kisumu West. Maramogi? Oyawre Ramogi? Musainya owito jawinjo no. Voice note mari nyalo orona kanya kwa Ramogi Jwang ka in gi penjo mora mora mondo miya penj wendo ka okinyi makawuono. Maramogi? Ramogi. Oyawre. An wang' na en manyapar nyawako jandiro. Kare ndala man Mombasa. Yes. Awinjo maber kendo awinjo maler kabisa. Weche ma jatelo nowacho no awinjo ka gin weche moriere. Kendo an bende asewinjo ni jatendwa man Raymond Omolo osebedo ka konyo mondo liet. To gima mako dhoga ne pok awinje kata e Rangwewa constituency pok awinje weche. Sana sana e Kagano Ward. Pok awinje kata e Kagano Ward ma e Rangwe Sub County. E Homa Bay County. Ni Raymond Omolo ne nie oketo group moro okonyo. Pok awinje wachila ni koro ok ang'eyo ni to ichake nang'o mondo mi gik machalo kamagi wayude mine wayude konyo nikech wambe wan gi mine wa madwaro konyruok kata nyithindewa madwaro kata wetewa madwaro konyruok. Koro ok ang'eyo ni to inyalo nwang' weche gi nang'o mondo mine wa giyude kaka gimbe gikonyore. Erokamano ahinya. Mano wuod kamae to ambe nyocha sayo wacho chwalo kwayo ne ofis ang'eni gibiro mana biro machiegni. Kendo oyawre ani gongani Oluoch Kwaga Uduriri Migori County. Yes. Apaka ahinya tich ma jatelo osetiyo CS Raymond Omolo Migori County ka Irongo ka Magambo. Kwani dong nomede badi ochuru ririwa ka nikech uriri ka wantiere gi grube mang'eny ma nyomond liete yawo kowinjo ni ikonyo mond liete. Kanyo bedo wawuoyo gi mond liete gi giwachonwa ni gin kaka mond liete ochagi onge gimoro matimore negi maber kendo gin piny kabisa. Ero kaka kata utegi ogore piny gima nyalo konyogi kendo CS ne okonyogi manyero kama okonyogi negi. Penjo na kata kwane maduong' VOJ apenjo kama be onyalo yude wanyalo ng'e kaka inyalo nwang'e mondo okonye joma ni uriri gi be. Ere kaka wanyalo yude kode mondo bi okonye mond liete mani group ma uriri. Uriri ka wane gi group mang'eny moko nitie ni mine nyalo mon liete wan gi chiri women group. Koro gin group mang'eny uriri wa ka do bedo nwang'e kaka dwa konye wayude mondo okonywa gi. Erokamano ma Oluoch Kwaga. Erokamano. Joma mine to un kanye jowa. Joma mine un kanye. Chwe masawinjo mang'eny ka. Oyawre Victor. Oyawre. Aduoko erokamano ne jalony. Awinjo ka en gi wach maler kabisa. Yes. Kendo aduoko erokamano ne PS Omolo. But Victor ambe na kwaya ka dhano. Girie badgi ochope nyaka Chagoro ka. Wan gi mine machandore kendo wan gi mine moko ma utegi richo kabisa. Kendo gidak moko beyo. Koro ambe wakwayo mana PS gi jatelo mawuoyo ni girie badgi gichope nyaka Chagoro ka. But Maraba Primary School. Ma Samuel Ochiel wuod Nyakach. Erokamano. Maramogi oyawre. Machiegni? Machiegni jeri mokonjo wuod Nyakach. Yes. Jomachal gomolo tin. Okiwani uruga nene. Wasebedo gi joma dongo e skul ka. Matamre gi nono. To gik ma gidwaro e ngimagi. Kobile kor gweng' mon ma ginenego mon ma okemo liete kata gichuli tibere. Yes. Kula mano bedo chien kucho koro kopango udhi uso ora kata go upita. To mane waneno ni mare mori. Kara nifikie go mago pedo kabedo na chiel. Chieng' no piny mich maduong' to kogore. Wada nyaka donje chunygi. Chial go yugi kata gi Raymond Omolo kata gi jo chakilal na kendo erokamano
mondo papadong malach. Okay. Erokamano jeri mokonjo. Network mari lalnwa matin. Kanyo mos ahinya. Peter Liz adwa ni ijiwe kama okaneno penjo malich ahinya to kwayo ma ji kwayo ni mede uru yaro badu. Ng'eyo ni podo pok obudho ahinya nyaka nuchak chenro ni. Ni wacho kanyo ni 2023 muchake. Un gi gini ariyo kende. To gini ariyo gi wan gi wards mara laona kimedo masia 30, Kisumu 35, Homa Bay 40. 80 plus 30 mano 110. Kija kimede 35 145. Makaluo mangima. Wards gite. Usewuothe wards adi? Atimo mos kuom jogo mawacho samoro ni PS Raymond Omolo through program ne mar Widows Empowerment Program pok owuothe gwengegi. Mana kaka nanyisi cha Widows Empowerment Program osewuothe wards duto te mag Luo Nyanza. 146 or 45 wards te at least wasenyono mwa impact ngima mag grube mag mon liete kuonde weko. Grube mag mon liete ng'eny. Mano kore samoro gwenyruok manyalo bedo. Samoro kata kaka jarangwe wacho. Winjo ka wacho Roslida ko chiacha dong ni rangwe. To kanyo ma nyisi ni wagero ot ne mama Roslida. Ma kendo ter nyaka sajari mod ogerne nyaka tangi. Samoro en game east ward. Koro mane manyalo pogore. But wards duto te wasedhi samoro ido ka ward no ko samoro ne wadhi sub location mopogore gi samoro ng'ato nitiere. Koro mane manyalo kelo gwenyruok. But wasedhi gi nego ete. Akwayo jok ma nigi kwayo gi. Mana kaka na wacho cha inyalo chwalo king'eyo group mar mon liete tinyalo oro. Wantiere gi kaka na wacho wantiere gi social media handles wantiere gi Widows in Facebook, wan gi Widows Empowerment Program same to TikTok. Wantiere nyaka Twitter. Koro inyalo chwalo grube go eko mondo wang'e kaka wanyalo romo. Wanyalo pango mondo warom kodgi. Yes. Erokamano nya. Wabro kawo break matin to kweche manyien, wabro duogo kendo jowa mantie kod penjo mang'eny ka, wabro dhi nyime kod penjo gi achiel kachiel. Daher mar ng'isi ni sani koro to ka idwaro kowo pesa ne jo man kaluo, sani koro Coopbank omi yot matimo kamano. Par ni en cost free kendo en reliable, ober kinde ka kinde. Kuom mano kidwa kowo pesa pacho, kowe mana kokalo kuom Western Union, kata MoneyGram, kata tap send. Ahinya kawatiyo kod chenro ma iluongo ni Cooperative Bank kata bengi mar Coopbank ni ema koro to oyawo thuolo matimo kamano. Koro ka en ja Kenya modak loka e piny Amerika, pinje mane bwo EU gi pinje mane continent mar Europe, kata in Australia, in Africa ka, inyalo kopo ne jodala e yo mayot mana kod Cooperative Bank Nyakwaremogi. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Crest ama Sprite, Nanovida au Stonica Polite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya gram. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat, na bado za kujak milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Sani koro inyalo nyiewo mabati ma otegno kendo maber manyalo konyo ndiso ot. En mana mabati mar Kidani, wan kanyo kod kido mopogore opogore mag mabati minyalo nyiewo. Wan kod Kidani Prime, Kidani Corrugated Tile nyaka box profile. Kawuono ibiro kowni mwandu nyaka site kamigede yo mayot ahinya. Kada yudo project moro mar gedo, onyalo bedo classes, onyalo bedo hospital, onyalo bedo chiro, project moro mora miyudo ka en contractor. Nyiewo mana mabati ma Kidani mondo ndis godo project ma ilosono e yo mayot ahinya. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ywa tol kawuono e namba mar 079 118 300 kawuono 0709 118
300 kawuono mondo iyud konyruok Nyakwaramogi mana kod kambi mar loso mabati motegno adua mano mar Kidani Mabati. En saa 3 wadong' kod dakika maromo 4 kende mano mar okinyi mano ma kawuono. Nitiere mine moko ka nokony, iluongo ni Mama Pesila, nino ka ioro na kam ni uno yudo konyruok e dala mar Ugenya kocha kendo ipuoyo mana chendo ni endi. Machielo ka endi bende penyo ni maka juma oyawre. Jackton Odolo Dando Wood Imbo, wan kod mon liete moko maonge connection namba 1, wan kod mama moro Imbo Nyamonye. En chiliel to en mama manie pien. Osetuore kuom higni 35, en paralyzed, ok onyal chiemo kod lwete, ok onyal bedo piny, en ng'ama ipidho chiemo kuom higni 35 mokalo. Mama ne inyalo kony nade? An Jackton Odolwa Odando Wood Imbo Nyamonye. Wacho kamano e ote mare kaero kamano ahinya. Obro duoki kam. Mama miluongo ni Nyar Gorengo osemanyo kony ndi to poko nwang'o kony. Jaduong' VOJ. Nyar Gorengo ni iluongo ni Jacqueline Adhiambo Nyargi Orengo. Koro ot baba na ot midakie ema kwayo ng'at Nyasaye moro amora ma Nyasaye olori chunye akwayo gi muolo gi ng'uono Nyasaye chieng' ogwedhe kokalo through an ogerna ot mane ywakna kata unu neno karange kaka dakka adwa akwayo ot ok akwak tan mapango adwaro ot migero Nyasaye mondo umulna chuny nyathi dhako wadwa moro mondo kecha. Erokamano ne joma nenowa duto. An iluonga na Isaya Oluoch kata Wuod Pamela. Kawuono wachopo Kondele Ward kae e gweng' ma Manyatta ka, kendo wan gi minwa ka kendo oseywak. Apani usu nyako oseywak e video mokalo cha mondo mi okonye. Mama en ng'atno unena kochal ike ng'eny kendo en gi ng'ol be. En mama monego bed ni sani ywe dala ne mos. Osebedo Kisumu kae kuom higni mang'eny. Mano miyo iluongo ni Nyagorengo. Ok ang'eyo ni Nyagorengo be nie grup mar mine mag mond liete. Kaka ne wacho ni achiel kuom gima ukete maino ahinya ni ng'ato nyaka bede grup. Ka ng'ato onge grup to ukonyo nade? Be ukonye podi? Ka ng'ato onge grup? Yes. Wabro request mondo many group kuma entiego machiegni mondo join. Mondo join group? Yes. Okay. Yeah. Aduoki mana chien matin. Ka wachako group kawuono nikech wach miwachonwa ni be pod unyalo konyowa koso nyaka koro wariti? Ka wachako group kawuono? Yes. Nikech samoro nitie weche moko ma ji winjo kuom thuolo mokwongo tik to ng'ato samoro osemanyo kony to gin kaka gin mond liete gweng' moro giwinjo wach ni kawuono giwach ni we walose marwa moro kiny gindikore kata Huduma Center moro giyudo boke mawacho ni gindikore to gioro nokwayo. Gima nyaka watim, we must do verification. Okay. Nitiere group mane waradogo. Negi register very late. Okay. But it was an existing group. Okay. But negi onge certificate. Okay. Gin king'iyo kata books gi kaka negi timo buche gi merry round gi to negi timo moro mana mitimo moro mara adala cha. Okay. But ne pok gi register. So when they registered, when we met them and I asked like group na no ko register machiegni to what no wasebudho ne pok wadhi gine ma registration. Okay. Kino samro jomoko dak mabor makata center the town kuma offices gintiere ochwalore kabisa. Koro gineno ni afadhali gibede kana gintiere to gitema gik ma ginyalo timo go eko. Yes, but kane giwinjo weche mag Raymond Omolo they went and registered the group. Okay. Koro kane gi register group we met them. Okay. And we empowered them. Makema kanyo Peter Lis wabro dugo iri kendo bang' weche manyien masade ko kinyi makawuono wadongi dakika achiel kende Nyakwaramogi en mana medo ng'isi ni ma en chenro mar Kogweno kinyi makawuono wayalo weche mag konyruok kaka oganda nyalo yudo konyruok Nyakwaramogi jwang'. Ler mar ng'isi ni sani ka in ja Kenya modak oko mar Kenya to diher kopo ne jodala e yo mayot. Wan kanyo kod bengi migeno mar Cooperative Bank. Samoro be inyalo penjo ng'ato ni be en gi bengi mar en gi account gi bengi mar Cooperative Bank. Kong'isi ni en go to bende pod en bo nyalo golo mana pesa mikone kowuok oko e account mare, agents mag Coop Bank man machiegni kod jopiny kata mana kokalo kuom mobile banking e yo mayot ndi. To parni kidwa kopo ne ja Kenya man Kenya ka to in oko mar Kenya titiyo kono. Ok ochuno ni ng'ami kopo ne no nyaka bed gi account gi Cooperative Bank. Inyalo kopo ne ng'ata kata en gi account kata onge kod account. Na wacho kacha ni en cost free
en reliable, yo moyiedhi mar kowo pesa ne jodala en mana kokalo kuom bengi migeno mar Cooperative Bank. En saa 3 mar okinyi, wayudo weche manyien mautuche kod gwenge kod Collins Okaka. Maramogi Radio Ramogi. Matuche kod gwenge gi Collins Okaka. Kamara mara mintie nyakoro magajwang arwaki ni machiegni. Wachako kod weche motendo kod mago mag thieth chutho to ikedo kod mibadhi masani koro kwako. Sekta mar thieth bwo kumba mar SHA ma paro mopogore medo nyiedhore kaluwore gi ng'ikruok masani jotuo kale. To chutho bang' piny owacho loro moko kuom ute thieth. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko miyo waler, moko kuom jopiny dwani otime lokruok e migaono mar thieth. Machieth kidwa bere kabisa mondo bed maber. Jokenyo keta jatij sirkal yoyote koponi ondiki ni ti sirkal. In ng'ama kitwo ti chiedhi igire hospital mar sirkal, ok idhi private. Mano Odondo Grado ma en achiel kuom jodak Mombasa kachwalo pache ewi gino moparo ni nyalo bero sekta mar thieth. Ken Makadara ti chiedhi Makadara. Ken Kisauni chiedhi Kisauni. Ok ne dhi chiedhi Pandia, idhi chiedhi Mombasa Hospital. Ma koro jok michung' nogi to kijali wachigi. Jatij sirkal yoyote oripo beno ihudumia ne gi sirkal. Okoni piny owacho pok owuok oko motegno mar kedo gi jomibadhi mikoni ni e sekta no. Gima timore gwach SHA e Kenya ka. Onge kaka ng'ato nyalo bet no tumo mibadhi kanyo ma sirkal ok ong'eyo. Magi momaye no ontie jok moko ma tumo mibadhi kanyo ma sirkal ok ong'eyo, mago mriambo. Jogo ng'ere go hospital temo ginego. Jogo sirkal ong'egi. Giwach no aja ni Dr. Mahama ofuti gi tich. Komachielo, Rafael Ondiek to koni migepe ma pacho ka onego telnegi kod jogo mani kod lony, gino mokoni ok timre e pacho ka. Aneno ka ng'ikruok nitie nikech sirkal mar Kenya Kwanza ok ovalu gimiluongo ni professionalism. Nikech anyalo penjo ni Aden Duale osomango. Ere gimomiyo ikete yath? Osomango. Kidhi Mandera daktere ywak, kidhi Homa Bay daktere ywak, kidhi Kisumo daktere ng'anyo, kibiro Mombasa ka daktere ng'anyo. Daktere ng'anyo nikech jok man gi professionalism e weche mag medicine onge, nikech iketo negi mana ji. Kabende olero ni loro ute thieth kende ok obitieko weche mag mibadhi mantiere. Taneno ka SHA ni dhi bedo wacha nikech onge tiende mondo wawach ni waloro osiptende 1,000. Osiptende 454 olor, to osiptende 530 to males license. Okaw Aden Duale mondo gol oko kanyo, okaw kata ka en dokta Alwale mondo ket kanyo, okaw kata ka en dokta Oluga ma PS kata dokta Nyikal. Heri wadhi by election seme constituency. To Nyikal to bedo nwa kanyo kaka waziri mar health. Kawuono osiptende ma private ma nitiere nyaka gi SHA. Sani koro riembo jotuo. Ma koro giwacho ni nyaka ikwong chul 15,000 mara moja hiyo. Ami chul 7,000 sano. 7,000 mani chule higa koro gidwaro sano. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kaparo natiere kaunti na Mombasa moko kuom jopuonje mag junior secondary koro dwani piny owacho e bwo migawo mar somo omigi thuolo mar tayo chenro maggi kaka jopuonj mag junior schools ma ok bed ni gitiyo e bwo sikunde mag primary kane giloso e boma ma Mombasa e bwo riwruok ma idendo ni Kenya Junior School Teachers Association Kejusta. Jopuonj go okoni onge lemo mora ma imiyo gi kaka jopuonj mag junior schools, gino magikoni bende mayo gi mijingo mar tiyo kaka winjore. James Odhiambo en jakom mar riwruogno. We need a separate and distinct junior school, just like we have senior school. We are aware that junior school has 3 classes, grade 7, 8 and 9. That is the same with the senior school that also have 3 classes, grade 10, 11 and 12. So what will it be very difficult for the Ministry of Education to grant junior school an autonomy. They can be within the same primary school establishment, but having a separate and distinct administration, structures and leadership.
Japuonjre achiel nyo yudo hinyruok e masira mar mach manyo muoche dormitory mar skul sekondar mar jopuonjre ma yowuoyi ma Otieno yo mayudore Kadibo sub county county ma Kisumu mano Otieno manyo piny orugodo kawuono. Japuonjre achielno ne ohinyore kinde ma ne gitemo reso ngimagi ka giwuok e dormitory no, ema bende ne ochwale nyaka kar yudo thieth mar Abur sub county hospital. Majno ne omuoch kar saa 7 otieno. Bang'e bende no sime kod bad migao makedo kod mach mar county ma Kisumu ka githuolo masani obila dhi nyime kod timo nonro ewi mach ma kamano. Wadoji county ma Siaya kama yudo ni paro mar dwaro loko kata golo bad migao bad mbalariany mar Just mayudore Siaya ATC ne gedo mar lok tich mar county ma Siaya medo keto governor mar county no James Orengo kumatek. Ni mara githul masani jolonyo weche mag somo wacho ni ma en okang' mabiro rocho chenro mag somo kaachiel kod dongruok mar county no ma Siaya. Man kaka miyo waler kod George Amolo. Wach mosebedo ka liekore ni paro nitie mar daro bad mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ma yande nitie Siaya ATC mondo chiw thuolo ne gedo mar log tich manyien mar county ma Siaya no pod dhi nyime gi yudo seyo ka ngire Paul Wawachola ma ema ne jakom kweth manotelo ne chenro mar chuogo bad mbalariany no wacho ni paro no ok ber kata matin. Wach chako University County ne en gima nochak e bwo Governor Asanga. Pesa osetiyogo ikanyo. Nitie ofis kanyo mar din mar agriculture, nitie ofis kanyo oseloso mar din ma kaja education obiro to donje, nitie ofis kanyo moselok mar din mar business and economics. Be wamedo two lecture halls. So money osetiyogo i campus in readiness mondo gino bed university college. No sector draft request to the Commission for University Education. Ngire Wawachola wacho ni en gima omiyo gibuok mapek mokalo ka odwaro ni paro no werruok godo nikech kuonde ma inyalo gerie kar log tich manyien no ero thoth. Koro wawinjo ni sani idwaro gero county headquarters kanyo. New county headquarters. Koro county headquarters sani wapim gi university man multiple benefits. To bende nitie office ma county government rach gorofa duong' kanyo. Prefab buildings ne piny kanyo to land nitie. Pod inyalo loko gi buger gorofa kanyo bo offices donj kanyo mang'eny. Nonetheless, nitie other public lands ma pok otiyo ma inyalo e county headquarters. To kato wen university. Owacho magi ka kansila machon Owino Tamre to ywak ni paro mar daro bad mbalariany no biro mana thiro weche dongruok. Kidhi bikao university binego to kirango university ni puonjonwa nyithindo, university ni okelonwa tije. Sama lecturers biro gi mtokni to nyithindo gi bendo yawo kiosk kacha uso gik moko no Siaya medo dongo. To ofis ni ok bi kelo tije mang'eny kama university kelo ka. Yemomiyo wan kaka jalego wawacho kendo wan motegno ni governor kik tem, to kopo notemo to kik otemwa. Nodwa gero headquarters kacha nto korigolo university, governor Orengo owe university wano bed kama nonwang'e no owe yawe kaka nonwang'e. Negi wuoyo gi Radio Ramogi boma ma Siaya kama meya machon ma Siaya Julius Agutu Ochiam to nokwaye mana governor Orengo mondo mikoro wuog oko chiw lere wi wach no en owuon. So my request to him, owe university gimanyalo wacho ni leaders ma Siaya, they have to come up on this matter, all of them. Kirango Bondo sub-county, they have their own university. They have even the TTC there. They have even the Ratia TTI. They have even KMTC there. And what about Siaya? Go to Yala. We have Odera Kango down there. And Alego and Ugenya and Ugonja. We don't have any facility like Bondo University. So to my request, all the people of Alego request is that Orengo Owerego Dwachmar University Masiaya. We are supporting him in other ways, but for this, to a differ. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringo dugo bure Nairobi kaindi kama governor mar Bometa Hilary Barchok koda nyawadgi maen governor machon mar county Mabungoma Wycliffe Wangamati koda achijima mokapaga chielo dichi makuno chwale nyimdo ka donjini kod ketho mopogore ewi weche mag mibadhi ma itudo gi godo. Wangamati kod Barchok nyochopo e log tich mar duol makedo gi mibadhi pacho kaendi EACC odichieng' manyoro kama bende no dai dhogi magikone nyochwe olornegi e tesendo bila Kilimani ma igeno ni gibiro wuoke ka chwalogi e do odichieng' ma kawuono. Ka kumachielo ringre mar chukdar mar kambi mar sukari Masoni nyo kwany kalewe pi
e bugo moro mayudore e kambino. Kama en wach ma obila dhi e nyime kod timo e nonro gine mane nyalo kelo tho mare. Report ma kama indino ikno kod reporter marwa Jojuma mamiyo ler mathoth. Jatend obila subkono ma wan Julius Kemboi wacho ni ringre chokdane majingi 43 noyudi ka ne lewe wipi e bugo moro e kambino mar Sony. Kemboi wane report mane gero ka hukum tend kambini en chokdane ne olal kar saa 7:30 matarik 30 kod achiel madi maraboro mar higane. Kabende banka nosema nyikum seche buora ema noyude i pi kanyo kane owito ngimane tarik 1 madi marochiko mar higane. And it was established that the victim, who was 43 years old, was a security guard in the same factory. And yesterday he reported on duty as usual. Around 1:30 p.m. yesterday, he was missing at the place of work. And that's when he was being sought everywhere within the factory, but he was nowhere. Till today, around 10 o'clock, is when the body was discovered floating in the pool of water within the factory. So police officers went to the scene and they removed the body with no physical injuries, and it was escorted to Rapcom Hospital mortuary awaiting postmortem. Owanirigo chokdane ne onge kod inyruok moramora kabene nyaka sani koro pogi yango gima notimore ka koro poko owito ngimane. Jatend obila ne wani nyaka sani obila kod dhi nyime kod tim nonro mar ng'iyo gima ne nyalo timore kochokdane poko owito ngimane. Komachielo Kemboi ne okwayo jotijgi ma kambino mar Sony kod tend kambino ni koro ni arita ma jotich koro kete yono makare mondo koro ng'ato kik wit ngimane. I think it could have been accidental, though investigation is ongoing, and I don't want to specify that it was accidental. We are going to unearth the main cause of death. But we urge the staff to be careful within the factory, especially around that place, because that pit is very deep. No anirigo chukdani koro seter e karakanolino mar Rapcom sama bende korito bero mare ka obila mende kodhi nyime kod tim nonro. Nenya Kalondo Maramuiko ke kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Weche manyien lakseche gi matut e kor gwenge wachao kod watigo kod kaunti ma Homa Bay kuma iyudo ni moko kuom jotelo ma gin wakine duond bura mar ODM e kaunti no Homa Bay koro okone apisas manitiere sirikand kaunti ma Homa Bay ma ok mor kod tend Governor Gladys Wanga mondo mi ogwe tao. Giwacho ni nitiere kuma apisas moko e kaunti ma Homa Bay mondi ke tich e sirikal no mabende nitiere kaka thiro chero mag dongruok ma ichwalo kod Governor Gladys Wanga kano tenle kod jakoma mar ODM mar wakini e kar chung od burano ma Rangwe Caroline Owidhi. Giwacho ni ma enti moka gibiye godo kata matin. Ma wiye ok nyal win moko wacho. Inyalo neno nwa ling kaka mine to chunywa wuoyo. King'eyo ni tire sirikal Nyawang'aya ni. Itie sirikal ni tikunyo sirikal. Wang'i wuogo oko igo sirikal ka inoko. Wachich kendo wang'egi. Wadong matin to wabro fulogi. Ok wadwar joma nie sirikal nikech ang'o miyo payslip ma ok onego beni wuok adara. Ma en sirikal man gi structures ge. Mano nyiso ni there is something wrong somewhere. Omiyo mane chichwa kaka mine mag ODM nikeche nyiego moko nitiere manono. Wakwayo joma timo kamago ka igo buche manono e sirikal. Ma en chung mabende no sir kod Babi Omwenga kaachiel kod Irene Ogweno mabende okoni chung margi en mana mano ni apisa mora moywal e piny owacho mar kaunti ma Homa Bay ma ok mor kod telo mar Governor Gladys Wanga ogwe tao mondo mi omiye thuolo mar dhi nyime kod chenro mage mag dongruok. Kaka mine koro miyo joma dwa tugo gi tend Nyawang'aya ok wabibiyo rum kendo wakwerogi ni tend atido Nyawang'aya ok wadwar oyuma, ok wadwar jok makayo lwedo mosepidhogi, ok wadwar jok mamoko mach e dero mane gituo mbe gimoko mach e dero to they don't know ni dero ni mach bane cham magimokono biro lieto gibe biro wang'o. Koro miyo wakwayogi niya Nyawang'aya en ng'ama dhako to tich dako gisedeno. For sure. Jomoko wacho ni it is PR. Wan ka PR mokelo gik mwaneno gi. Kar PR ne mwedo. Gikanyo bende machopo e giko mar miwech manyien e yono madi mbaka thoth gine gin mago muntu chikuke kor gwenge nyaka sani Governor ma
Bomet Mano Barchok kod gavana machon ma county na Mabungoma Wangamati osechwal e nyimdo mamili mani ka odonyi kod ketho mopogore ewi weche mag mibadhi ma itudo gi godo. Obro luwo ni wach makamano kendo obro kelo ni ler mathoth weche manyien mabiro nyime Nyakor Mugajwang. Sangwene wang'e dugo kod weche manyien e yo machuok ka gibro bedo mago maluwo dichieng' ma kawuono sabich sauchiel weche manyien e yo no machuok sabiro kaka pile weche manyien e yo no madimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa ingiriyo mar fanta koso pesa usitens to record akasukuro file the subani se chono madonze wukti nyaka sato munda tiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to mana gi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM gi K-Ralph. Yawa leo ni gidaka ne kanyilni kaka dwaro. Anaol gi sabunde mag luoko masani gi. Oseketa luoko didek teto podo dagi nyilni maler. Weri kod sabunde masani gi mami. Ti kod Msafi detergent ema golo law maler kabisa. To tik mamit mang'we kaka mar lavender ni bise winjo. Ng'we ane iwinji. Awinjo ko ng'we ng'ar mamit yawa. Kendo tik ne mamit no budhe law. Lakini wapenjie. Penja. Be obiro nyalo golo chilo modagi wuok e law gi. Owada ing'eni jaduong' na yuothe golo luya mathoth nikech kit tije. Msafi golo mago te kendo yo maliche lweti stemitiyo kode. To bende beche ogonyore ndi ibiro yudo ka ufuki ok hinyre kitiyo kod Msafi. Haya, kare beche bende ogonyore. Adhi e duka sani. Adhi nyiewo Msafi. Yud ber mathoth kitiyo kod Msafi detergent. Ogolo chilo ma omok e law, oweyo law kanyilni kendo bende oyome lwedo kitiyo kode. Oyudore tik mamit mopogore kaka mag lavender e dukni kanyakla kod supermarkets e nengo mogonyore. Kendo e rapim mopogore kaka 20 grams, 100 grams, 500 grams kod 1 kg. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Maraka naseng'isi ni kidwa oro pesa ka in oko idwa oro ne jo Kenya pesa kanya kwa Ramogi sani kuri nyalo kopo mana kod bengi mar Cooperative Bank yuma yot nde. Awacho kacha ni nengo mar ko pesa nono kendo jo ma yoro negi pesa brodo pesa wangsa e yuma pio kendo yuma nyanga fundi. Awacho kacha ni okocho ni ngado nyaka beri kod account kod bengi mar Coop eka ikopne inyalo kopone ngata kata in gi account katongi kod account Nyakor Ramogi. Bengi mar Coop sani koro miyo pinyo bedo chalo gweng yoro ko pesa kendo midhiero mane mako jowa chon cha sani koro onge. Kumano ka en ja Kenya modak oko mae ote magombo na ng'isi kata ka en ja Kenya modak e Kenya ka to in gi wadni moro oko to igombo no kopni ng'ise ni to bende isewinjo ote mar Coop Bank ni kanyo kende ma ikope kendo pesa biro chope wang sa e yo mayot ndi kendo ibiro kawe inyalo kawe bede Coop man machiegni kodi nikech bende ging'eny ndi kendo gin machiegni kod jo Kenya e konde te mag Kenya kama ngima. En saa 3:20 mar okinyi tilo mogik mar Kogwen wendo mara pod nitie kanya kwa Ramogi podo medogo kod mbaka ka buora weche thoth ka an kod ote ma osechopona ka ero kama na Damian Ogutu eno yuago wach mar registration mag mond liete kanyakla kod kaka mond liete nyalo ndikore mondo yud konyruok manitiere kokalo kuom program ni. Machielo kam miyo ma iluongo ni Nyagorengo ni en single mother who is unwell kendo en gi disability. Okwamanye kaka wanyalo konye nikech osemanyo konyo ni to pok onwang'o kony jaduong' VOJ makoro tuo ni oyo wendo wacho kanyo ni ka onyalo fuaro ni nitie women group widows group moro machiegni kode to biro bedo mayot ahinya not unless ka ungi special cases moko aila makoro Elijah Odek kani Kisumu wacho ni
inyalo nyisowa ka bende. Machielo ka endi wacho ni maka juma oyawore ahinya. An amor ahinya kod wendo kod gima PSA mondo molo osebedo katimo. Program ni osekelo konyruok maduong' ahinya, kata mana wan gweng'wa ka nitie mine ma oseyudo konyruok, erokamano duong' ahinya. Makamu wacho ni PS notiyo maber kendo wamiye support nikech okonyo ji mang'eny. Moro ka endi wacho ni maka juma nyoan siya to nawinjo kanyo ka mjumbe mara mag game Elisha Odhiambo bende opuoyo gima PSA mondo molo timo kuom konyo mond liete. Joma pingo program no gimbe gichake moro machielo mar konyo group moro machielo. Eni piny chalo puodho ma ji onywakone. Ng'ato bende tieko mana keyo mare, to ng'at machielo bende nyalo mako kamachielo kama rem nitiere, to waduto wakonyo society marwa. Erokamano ahinya Mama Esther kani e gwenge mag Kisumo. Oyawre. Halo. Oyawre. Kine nade? An maber ahinya ka? Ma Miguna, apenjo niya. Miguna machiegni? Apenjo niya. Yes. To koro mondo temo dilgo to ka wan gi nyithindi kie bende ma samoro chilielo osetemo matek motero nyaka e sikul motimo form 4 mo qualify nyaka university, to koro university kaka tinde omed bech somo mar university otame ndima, to koro konyo nade nyithindo machal kama. Okay. Maramogi oyawre. Hello, oyawre. Mine un kanye. Adwa na chiwo thuolo ne joma mine. Oyawre. Hello. Oyawre. Oyawre inyano. Kweno do wuoyo gi joma mine. Iluongi ni ng'a? Adiluongo no wuod Kano mawasi. Nyingi mane kipande ng'a jowa? Gilbert Otieno. Gilbert in gi penjo? An gi penjo. Yes. Jowa Gilbert yawa. Daki jakri ka jawasi. Mumudo niang' maber. Dakika en 23 tok saa 3 mar okinyi. Abro kawo simu manok ahinya to walung'a nikech saa bende ringo matek kabisa ka. Thoth neno mana ka kwaye mang'eny ka. Nito bende nitie special cases mamoko ma wendo nyalo konyo wang'e anena ka wang'iyo joma nigi chandruok. Maramogi? Oyawre Vijay. Oyawre. Amor sana kawinjo kaka jogo konyoga mond liete. Kendo telo nawinjo ka dhi maber kabisa. Yes. To an mana gi penjo. Karwa kabuoch kobita kae. Pok awinjo girupa bilani. Okay. To ere yo ma ginyalo luwo mondo mi jokorwa koni bende o register mondo ochop ang'o oyude konyruok mawinjo ka landre Kenya mzima. Okay. Kech kabuoch kae wan gi mond liete. Wan gi mon man gi ng'ol. To pok aneno konyruok moro madanga wachi ni area ma kata ke nitie to area mar kabuoch kobita kae pok aneno gie. Okay. To ere yo madang jogi lo mande gichopi mondo mi gibi giyud group moro kabuoch kae. Erokamano ahinya. Oyawre. Oyawre Victor Otieno maka Juma. Oyawre machiegni? Benson Owiti japicha. Benson japicha machiegni? An gima penjo en kriteria nikech taluwore gi program magitimo ni ber kokalo kuom PS Raymond Omolo. Yes. To iyudo ni penjo mabe chanda ni to ging'iyo yo man nikech awinjo kowacho ni gidil gi mine mapod tin nikech kata mondiko ni ng'eni mine mapod higa 50 ka. Pod ogony gi thuolo makata ka wuon pargi okier. Yes. To pod en gi ratiro mar manyo ng'ama chielo. Koro gi prioritize mine mosea e pacho mosebedo jomadongo ma gikonyo koso giketo gi e kategori mane mondo gikony gi. Mar ariyo. Okay. Mar ariyo apenjo ni to e program magitimo ni dak gi somie paro ne Raymond Omolo ni girwake nyithindo bodonje e tije nikech adieri e kar tije ka sama koro indiko nyithindo tije tiyudo kata ka en nyathi li kich moro to en kosebedo empowered obiro gedo ne min gi kata bed ni Raymond Omolo kogedo ne min gi. Okay. Raymond Omolo okawe thuolo mar jukumu mar ndiko nyithindo maonge tich opportunity ma en godo ni koth machwe ni mondo wan kaka oganda mar onagi gi somi Raymond Omolo
ondik nyithindo wan wagombo mana winjo ok landi Ramogi ok landi to jopiny to winjo ni Raymond Omolo ndiko nyithinde tije donjo koni gi koni magi gik ma sani wan jopiny wadwaro magi gima chanda kaka japiny gindike ji waparo historia mar Oroho Jode gini kama entie no lach ondike nyithindo gi odonje e sirikal mondo kanyo mondo empower mine gi machalo mond liete gi koro kaka program nene dhi mbele to ndiko nyithindo biro gedo ni mana jonyuol gi koro gini kech kotime kako time ni to konyale motime 100% ma mond liete te bed gi udi kondiko nyathi achiel nyalo gero kata ne mond liete 5 udi koro data program biro konye kondiko nyithinde tije. Erokamano ahinya. Timore marach ni okwa winjo kata duond mine kawuono ni endi na aseloro line ka mondo winje duond mine. Kata kamano Peter Dis adwa ni iduoke penjo gi te. Nitie penjo ka mopenji adwa ni hatgi mapiyo piyo. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Kae winjo ka Damian Ogutu wacho registration. Yes. Registration gi itimo nade. Gima nyiso Damian registration to itimo mana through migao mar social development and ginya dhi ka social kantiere group ma kata mine ginya dhi ka social to gi register kaka group mar mond liete ka gise register to mana kaka nawacho cha namba bro weka mondo ging'i ka ginyo tudre kodwa mayot mondo wang'i kaka wanyalo chopo e mond liete go eko. Mar ariyo ka Nyagorengo iwacho wach Nyagorengo kaka Elijah Adek wacho ne single mother ten disability mar na chalo special case gima parado no yo wacho mana gima na wacho cha mondo watim haki moro matin Nyagorengo ne manyane group ma intiere go machiegni kose an personal na Kisumu wanyalo kose yudo group to wanyalo chwalo group no mondo waromgo timo kaka wantiere cha to wang'e ni group ni wapange mondo wang'e kaka wanyalo rado kod samoro rado kod group Nyagorengo wabro timo ne gima dwaro no at the same time the group will also benefit nikech ibro migi pesa moro ma ginyalo timo go table banking kata activities ma gidwa timo ka in the same time in the same group wanyalo chakwa yudo similar cases moko lesen samoro koro ng'ato Nyagorengo samoro nigi shida mar ot nitie samoro ng'ato man gi shida mar school fees tinyalo ng'i kaka nyalo konye machulne school fees agwero kamano makamu kuom puoyo gima Raymond Omolo osebedo katimo. Elisha Odhiambo MP nicho nowacho gima ber kabisa kendo nonyiso president marwa mahero President William Ruto kaka Raymond Omolo osebedo ka impact ngima mag mine e Kenya kaindi through program ne mar Widows Empowerment Program. Korka nyithind kiye ng'ato wacho kama nathi kich kata nyithind kiye ma dhi university to ni dala. Yawinjo ka wacho chien kai ne nitiere nyithindo mosechulnegi school fees. Nitiere ma osechulnegi school fees kata osemi pesa ma odhi college modhi university mantie high school kata just some few days ago nitiere nyithindo moko ot moro nchwagero ma Bay Town constituency ot monogero ni mamani ne onge gi noonge gi ot noonge gi nyalo nyithinde ariyo manyiri ne nitiere dhot moro it is very painful nodhi katedo at a very tender age because no way of school and some way school was because of lack of school fees and we didn't want a similar thing to happen to the rest. These are the two mentioned tiere kada imondo moro ncho winjo wachni to jatondo man tiere group kanyo Victor ncho chwalo wachni Raymond Omolo and nyithindo go ncho chulnegi school fees nyaka form 4 nyithindo ariyo manyiri Homa Bay gin nyithi kich koro wa school fees no bende watemo kendo watemo maber kabisa. Wach moro kendo mantie ka mar Kabuoch wasedhi mana gima na wacho cha samoro kamowuoke ema samoro poko within that sub location but Kabuoch wasedhi gima nyalo kwaye mondo tim omanya group share with us we will reach kamodwaro no wach mar mine matindo group moro adogo gite
nitiere mine matindo mang'eny iye kabisa. And ing'eni samoro ji te ok tim mana kaka mama wacho, ji te ok tim ni ng'ato samoro chwore othowe ko jegni 30. Ok nyis ni moko ok dhi e keny moko. Moko bro dwaro mondo rit ode gi nyithinde, mondo rit dala neno. Koro magi e kaka giloso group, we meet them and we meet them and we empower them. Yeah. Koro ok wang'i mine madongo kende, wang'i nyaka mine matindo mamon liete. Wach mar tije mar nyithindo mondo donje tije. Iwinjo ka wacho ka awacho kama mokwongo, Piers Raymond Omolo osendiko nyithindo mang'eny kaluoka. Kendo pok olando gi mana kaka iwacho ja. But wan wang'eyo. Nitie joma osendiki nyaka e puonj man gi TSC numbers, mano osendiki no opportunity no wuok. Mar ariyo anjo ko wacho jode. It is true. Ojode iwacho ni notimo, nondiko ji. And gisani, igini chakre President Ruto donje telo. Apis ma Piers Raymond Omolo ntiere, en apis mar arita kwe maiye. Raymond Omolo, kedi President William Ruto, pok ondiko polise. Chakre no donji e telo. Sane kore kono wach ni ndik polise 10,000. Koro ma is the opportunity mondo jomo qualify. Iwinjo ko wach ni dwaro 4,000 wuok e NYS. Koro jomo qualify be. They should also try and apply gingi ka ginyalo chopo kuonde go eko. Kechonge nga bro biro bagawie dhot. Nibi mondo dhi ondiki tich. Imbe kin gidwar kech nyalo kawo ng'at mok dwar ko dhi kuchuro chako timre nade. Ochako felisha yi. Koro the best thing joma nigi dwaro mar tije gi eki, President Ker mar Kenya nowacho kana ni biro ndika polise 10,000 and 4,000 kuomgi biro wuok e NYS. Manyiso ni 6,000 moko gi biro wuok jomoko mapok nodhi e NYS go. Koro mano is the opportunity mwakwayo jowa ni mondo watem matek mondo wang'i kaka wanyalo donjo e gine mar polisi ni. Koro ma indiko madhi bedo mokwongo. And we wan gi geno ni Piers Raymond Omolo bro temo matek mondo ndik jodalawa mang'eny kaka dwarore. Erokamano. Yes. En kanyo saa 3:33 mar okinyi. Wabro tieko bang' kinde mano kende ka wasedhi e duka Nyakwara Mugajwang' e chenro mar kogweno kinyi makawuono. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manigi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth saa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo. Onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Peter Liz, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny ano ka saa koro oserumo. Wach mogik. Yes. Madawego jopiny. En ni wan kaka oganda joluo. Onego wariwre kamoro achiel. Sani wan e sirikal. Wan e sirikal mar broad based government. Piers Raymond Omolo omako kama very very critical e sirikal mar President William Ruto. Onego wate wasire, wabug tiende, wajiwe, to wabed kode kanyo nikech kama ntiere no. Ncho neno ka jawa munyoro cha. Osiko ko goyo mana kuonde ariyo. Tiwinjo ko yuago mana kar Mbadi to yuago kar Piers Raymond Omolo. Nikech ong'eni kuonde ariyo gi ema tingo sirikal. Wan kaka oganda joluo ma opportunity mo wantiere go. Wantiere gi Piers Raymond Omolo wabir jiwe uru kendo wamed lemone. Wamed lemone kabisa mondo med bede sirikal med bedo kama ntiere no mondo med konyo oganda mang'eny. Gik mang'eny mineno sani timore e Luo Nyanza kaindi. Moko timore nikech Piers Raymond Omolo. And again, most of the meetings Piers Raymond Omolo nitiere gi president seche duto te. And seche ma president kero mogi jomoko ma oko ka tingni Raymond bedo kanyo sate. Koro seche ma oneno magi to neno ka joko migi makama to biro to kuodho ne jowagi. Onyo kuodho ne jowagi neno gima kama katimore
jomoko ono biro moromo gi president. Tuombe organize the same meeting. Mondo president ng'ar. Mamino ka limbe mag president osebedo e luo kae mang'eny kabisa. Kata sio PS Raymond Omolo. Koro ananyalo mana kwayo jowa wabeduru oriwre uru kamoro achiel o support Raymond Omolo e gigo duto te mosebedo kotimo. To ne mond liete manitiere oko kanyo ana medo nyiso ni wabro chopo iru. Kik ubed gi to mora mora, kik chunyu tho, wabro chopo iru. Sa mar Nyasaye bro bedo maber. Samoro maru bro timre maber. Moyo hal mag jomo osetimore mokalo. Yes. Number cha. Watch number. Aja miyo namba moro ka unyalo gocho most of the time, but kaber to niguor messages kun gi certificate go uore WhatsApp and 0726 106370. Yeah. Nono birio aria auchiel achiel nono auchiel adek abiro nono kabisa. Nono abiriyo ariyo auchiel achiel nono auchiel adek abiriyo nono. Erokamano kuom loso kodwa okinyi ma kawuono. Peter Lis Ogendo mar temo fuono matut wi chenro mar Widows Empowerment Program ote osechopo kuom mano jowa ma bende pok odonjore girube joma tindo mine waluongo ni gin mond liete gi nyithind kiye. Ne uru ni joma omako badu e gwenge kanyo oketwe group mora mora nyato mond liete mondo kel yot ma en achiel kuom chike gi chenro moketi gi riwruok mano mar Widows Empowerment Program ma itayo gi patron kata e bwo patronage mar PS Raymond Omolo, PS mar Interior kod National Administration ma bende ne waluongo wendo ni ka mondo tem konyo wa kanya Kwaramogi. Koro konyruok neno temuru nya Kwaramogi. Tije maduong' en tudo lalo. Nye olalo onge takelo lalo ka mar gima PS timo gi weche ma jopiny nigo. Koro nitie kama nyakurome mana ka otimo kaka en bende okwayono ni ber ka ji bede group miyo gi tich mayot nikech ong'isa kanyo ni gimbe ne gin gi chik mar tich mawacho ni nyaka bede group komondi. Koro mine wama gin mond liete gwenge mopogore opogore bedure group bedo mayot mar konyo. Ka kamano en kanyo saa 3 okalo kod dakika 38 mar okinyi. Tilo mogik mar Kogwen kod Anotino Makajo mabiro tayo nyaka rom saa 4 mar wang'o nyango kinyi makawuono. Kiny wanadhi nyime kod gomba ka kendo kaloro koda weche mag ndalo, weche manitiere ka kitimana ka. Wanjamba kanya Kwarapunda jambita yosido ng'at mosoma inya Rebeka Nyamaro jaodi oseno mwaka osipodundo gombija wasuna Maria kinyuolo godo ajento kweno Nyakwarapunda gouma David Onyango bende jambita wuoth go kweno ng'ama lich miwuoro Kolago gi chalis osiepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna Wakine madongo e Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro International Ulago gi chalis osiepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna Wakine madongo e Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro Ulago gi chalis osiepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna Wakine madongo e Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro Ruoth konya chopie mita monda mosio mwaga JB osiepna Ruoth konya chopie mita monda mosio mwaga JB osiepna Ae jolo aya wachoma jonyego jotabu maskine miwuoro JB Omwaga mar Musa Juma kero kanyo saa 3 maskine miwuoro
osiepa litni kawero jomosomo lilo osiepo dudogo pija baba bio mwago osiepa litni kawero jomosomo lilo osiepo dudogo pija baba ochapaka chaibio mwaga baba kita kitelo osiep no gweno baba matko mangat moro motelo baba kamara tego jok moreno mbele onyiyo osiepe duto talo kuom thuolo mar higni 60 kambi mar okumba mar Britam osebedo kanie chiro e pinje mag Afrika, piny Kenya ka, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, Malawi, kanyakla kod Mozambique gin kod bedegi e pinjego. Osekelo geno kendo osebedo osiep makare, osiep mar adier ne oganda mawuok e pinjego gi piny mar Afrika mangima kuom higni 60 te. Ma momiyo obiro gi riekni gi chenro mopogore opogore mageto dongo jowa e pinje mag Afrika. Achiel kuom gik ma gibirogo en thuolo mar keto mwandu mokalo kuom Britam Bond Plus kod Britam USD Funds kachiel kod Britam Money Market Fund e kind mamoko mathoth. Maendi en yor kungo, yor keto mwandu ma ka onyuolore nyinyo moro inyalo konyorigo e yore gi mamoko. Bende wan kanyo kod medical cover ma bende chopo dwaro mar customer. Kaka osiepni mogeni ong'eyo ni ngimani e mwandu ni. Kuom mano en bende nyaka bed kodi machiegni sama mideke moro gore kuomi, bende kako nyalo konyi. Yud medical cover kawuono nyalo bedo tuoche moko ma dwaro ni ikaw yath e pharmacy kata e od yath ma ok limo kata osuptal. Mano be gintiere go Nyakwara Mugajwang'. To ka dipo ni in gi nyathi madwaro cover kata samoro en nyathi ma in iwuon rito kaka jatij nyathi, kik ichandri. Wan kanyo kod medical insurance cover kokalo kuom chenro ma okelnwa ma iluongo ni Milele Junior. E weche mag somo ka bende gin gi siro mar somo kakoro nyathi bedo kod yot mar somo nyaka kamudo no gigie. Onyalo chakore gi high school, odhi university, onyalo timo program mora mora modwaro, university ka bende onyalo chopo nyaka rang'iny ma en owuon chunye gomono chope mana kod Britam ka. Makara kionge kaka janyuol kata kaka jatij nyathini biro somo e yo mayot ahinya. Ma momiyo wacho ni Britam kuom higni 60 osebedo osiepni mongirore. Makara ka janyuol samoro nindo nyathi biro somo e yo mayot mondo chop lek mare e yo mayot ndi. Bende wan kanyo kod kaka inyalo kungo kidam ne ngimani makiny. Chopo kinde makoro tekre orumo, onge oduono sama ine rutaya. Kit ngima ma diher ni kadhi e yweyo, kadhi e rutaya inyalo bedo maonge kod chandruok mora mora. Wan kanyo kod solution maber ne ngimani makiny. Pension Solution mana kokalo kuom chenro ma okeno kanyo kod Britam Africa's Friend for 60 years. Yuanegi tol kawuono kata ornegi ote mar WhatsApp e 075-100-100 iwuo kod jo Britam kawuono e yod konyruok. Awacho kacha ni Africa's Friend for 60 years en mana Britam. Ngisi bende ni ka in idwa luoko lepi mondo bed maler ti mana kod sabun mar Msafi detergent mantie kod teko mar golo chilo nikech enzymes molose go golo chilo e kit nanga mora mora. Oteku ma en go en mar golo chilo bed mar chuodho, mar grease, mar mo, chilo mora mora. Bro we ka lepi bende ng'wengar nikech wan kod kido mar lavender minyalo yude yo mayot. Bide duka man machiegni kodi kiosk kata supermarket iwacho kanyo ni adwaro Msafi detergent molos kod kambi mar Bidco Africa. Buoyo bende en go moromo kendo maber chuth. Eno golo buoyo kokalo kuom kit pi mora mora, bed pi koth, pi aora, pi yao,
pi motimo chumbi ibro neno ka ogolo buoyo maber. Lweti bende obro yomo, ok biwe ka lweti rudhore. Lepi bende obro rito maber, iluongo ni msafi. Kumano bende wane ground, wane gwenge mopogore opogore. Adori Nyaro kumweche si Nyar Magdalena nie ground. Abro ng'isi ni kawuono en kanye kod fanjili mar msafi. Safi detergent, chagua smart, value maradufu. Kidwaro sabun mabro konyi rito lepi, ibed jadobi, ibed in pacho, ing'ama miyo matimo shopping sama koro dwe manyien maro chiko sedonjo kama, nyaka inyiew sabun mar msafi washing powder kata detergent ma bende bro konyo rito lepi nyakwara Mogajwang'. Ing'eyo ni kit langa mora mora, kit rangi mar nanga mora mora, msafi ni mabro konyo rito lepi e yo mayot ahinya. Yud ber mathoth kitiyo kod msafi detergent nikech ogolo chilo momoko e law, to bro weyo ka law bende nyilni kendo obiro yomo lweti kitiyo kode. Bende ibiro yudo ka entiere kod ong'we ng'ar kanyakla kod weyo lepi bende kalera dua. Yude grams 50, 20, 200, nus grams kachel kod kila chiel bende nyalo yude. Chagua smart, value maradufu mana kod msafi. Kwa mano kidhi duka penja nito bende ungi msafi. Jaduka ini bende nyaka ibed gi stock moromo mar msafi. To awacho ni kacha ni Adori Nyaro kumu bende nitiere e ground kanyo ka koro bro mi sabun mar msafi ni eyo mayot. Kawuono tarik 2 odhi cho kamilongo ni Nambale. Nambale ka nitiere Busia County. Owuotho kuonde mopogore opogore ka koro to chieng' tich adek tarik 3 kiny en chiro Sondu kanyo. Tarik 4 obro bedo Katito, tarik 5 obro bedo Bondo, Ngeso tarik 6 en Siaya, wuok tich tarik 8 en Kondele, tich ariyo tarik 9 obro bedo Ugunja. Obiro gi ber mogundho kokelo ni mwandu kendo ng'eyo mathoth ewi sabun mae sabun kende mabiro konyi to lepi iluonge ni msafi. Nyakwara mogi rit lepi mana ka itiyo kod msafi e yo mayot. Chagua smart, value maradufu. Yude duka man machiegni kodi kawuono iyudo godo konyruok Nyakwara Mogajwang' kaka asebedo kang'isi pile ka pile. Ka idwaro rito lepi maber en mana msafi kende. Kidwaro rito lepi maler en mana msafi kende.
onge machielo. Awacho ni kawuono kendo wachno iye mondo iti kode ine konyruok ka itiyo kod Msafi pile ka pile Nyakwaramogi mondo iyud godo konyruok mar rito lepi obed lewni ma koro ler adua pile ka pile. En kanyo saa 3:50 mar okinyi ma kawuono tielo mogik mar kogwene nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Wayudo weche manyien kata wadhi yudo weche manyien lak saa 4 mar okinyi ka gin mago ma mesa mar ka weche manyien luwo. Achiel kuomgi en bura madhi nyime doho mayalo weche mag mibadhi. Iluongo ni division mar High Court ma mulo weche mag anti-corruption. Ma bende governor machon ma Bungoma County mano Wycliffe Wangamati mano Bungoma County kaachiel kod governor masani ma Bomet County ibiro tere bao kaloro kod weche moko mag mibadhi ma koro mienogi. Mano timore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 2 dwe mar 9 higa 2025. En odiochieng' mar 245 e higani kod ndalo 120 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 2014 dakteche mag riwruok moro ni Doctors Without Borders nolando ni piny ne lalo lweny mar kedo kod midhiero mar tuo makoch mar Ebola kendo ni ne giyudo pek mokalo e kedo gi tuo no mane landore e pinje 4 ma Afrika ma Imbo kucho. Be ing'eyo ni obongo dhano tiyo mang'eny gotieno moloyo godiochieng'? Ma en kaluwore gi mbui mar typepad.com. Maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod ma pod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mondo na chuo gi man mower kod Christine Otingi kaka sketun mari D star 812 star 784 hash. Mondo na chuo gi man mower kod Christine Otingi kaka sketun mari D star 812 star 784 hash. Mondo kwa udari mower kod Jakoyo kaka sketun mari D Simanangai moto ekopela ho bako tungisa yokanga se motema salima. Dakika odong' 6 kende mana pod medo paroni ni sabun en mana chiel kende. Sabun en mana chiel kende. Sabun en mana sabun ma iluongo ni Msafi. Gi Kiswahili Msafi en ng'ama ler, ng'amo geno ler. Intiere dhongere moro en ngero e dhongere ma bende ohero jiwo weche mag ler. Ng'e ni kiler to ichigni gi jalcha jal ma wagoyo ne chongwa piny cha. En ng'ama iteno gi weche mag ler. Ruodh ruodhi en e wuon ng'uono. Kumano ti kod sabun mar Msafi kinde ka kinde yude duka man machiegni kodi. Ing'ama miyo kidwa rito lep jo odi, ng'ama dichuo ma jasingo ka weche gi pod chandi to mane maber en mana Msafi ni kende maber kodi. Chak kode dak. Msafi detergent golo chilo mora mora momoke lao kendo bro weka lepi koro nyilni kendo ng'we ng'ara. Yude moro mar lavender cha yowa ma koro chunye yude duka man machiegni kodi. Kija duka ber kod stock moromo wane kod rapimo pogore nyalo yudo mar grams 50, 200, 500 kaachiel kod kilo achiel. Chaguo smart value maradufu mana kod Msafi. Kumano adoro nyaro kumunyar Magdalena HC ni machiegni kodi kanyo kaka nase wacho. Kawuono nambale kiny sondo chiro kanyo Ng'wen Katito
koro ritarita dori nyaro kumu kiko wei nono ng'ise ni tieni mich moro mokelo ni kanyo mana kiduoko penjo. Chagua smart, value maradufu, mana kod sabun mamsafi. Kitiyo kode lweti be okobiwe oko ng'akore. Nitie moko ma kitiyo go to lweti ong'akore ma kimoso ng'ato. Oracha nyen sama ji dhi e yiero. Kata sama ong'isi ni ndhanyi lweti ka wayut lith lweti ni to somo nade be ma in. Okobiwe ka lweti rudhore, obro weyo ka lweti bende yom. Makata ke jako bad ng'ato. To nyalo riyo ka pode ne lweti. Safi tima ng'o kama en tije maduong' en golo chilo. Ene daktar ma golo chilo te enanga. Ti kode pile ka pile yude duka man machiegni kodi. Chagua smart, value maradufu, mana kod msafi. Franco Toyo, Lomo Makiadi, Salima. Salima, Ipayambanara, Sabe Colega, na sua mamá. Obrigado. Sabe Colega, decisão somos. Oh, Salima, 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 Colinho mamãe yoga. William Scott. Natolinga te komona yo ozali ko changer. Salima, Salima, epai na ye. Salima, Salima, epai ya mana. Zote kolenga na sua mama. Zote kolenga décision sobobo. Oh Salima, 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 Olingo mama yoka. Besanga ya yamotema, oh Salima, yebi salama toba yeba na kena kosonga. Paro godo ndalo tudigodo guja kamolo tiacha mano Jumapil juma kajuma kochakore saa 7:15 nyaka saa 10 odhiambo. Kelo ni Rumba Radius paro ni ndalo nyakwara mogi. Salima, Salima, epainaye. Salima, Salima, epayambana. Zate kolenga. Umia paro November. Zate kolenga. Decision somoho. November 2017 kana wawito Agao Patrobas. Salima, Salima. Mano na chuny jarumba kata mana magi makoro wayeloge. Kira mano weno wagoka jarumba.
ema kora mulogo Nyakwaramogi. En saa 4 mar okinyi ma kawuono. Akaw thuolo mar goniero kamano kuom bedo koda kadiponi namba mar wendo cha nobai namba eno na 7 tiko namba no maber Nyakwaramogi wakodhni siri moro. Anitiere kaka namba no asekonyo godo mond liete moko koro in bende ti kode mariek 0726106370. Oriti masani ibiro tudri kanyo kod Collins Okaka ma bende dwa mi weche manyien e yo machoka gin mago ma bende waluwo kawuono bang'e kanyo nyajimo nyongo kod chenro mar wang'o nyango. Riti nyinga en Otieno Maka Juma ber kod odiochieng' maber. Ramogi Radio Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre Nyakwaramogi jwang' tielo machielo saa 4 e lak sechegi ma bende kelo ni moko kuom weche mabiro bedo kwa luno odiochieng' ma kawuono tarik 2 dwe mar 9 higa 2020.